the neighboring country. Weche moko nyakoromogi en ni bura omaki makoro geto golo ke apisi jalupo gai ma Pachoka jalupo gai mar obila ma Pachoka Eliud Lagat kolore kod tho mar Albert Ojwang mano wito ngimane e od jela e bura makamano bendo maki mapie nyim doho mamalo e od yalo bucha Milimani jok mabende omako bura no tingo okil Kamaloka Ndegwa Njiru kod kweth moro maluongore ni Mount Kenya Jurist maka bende gidwaro mondo mi koro ongi wachno mapiyo kaka nyalore kendo Lagat mondo mi kabeto kawne okang mager mar chika matimore kod chieng manyoro bende kweth moro makero ne ratiro mag oganda bende koro nyose chako mako bure doho ka gidwaro mondo mi koro makne Lagat bura kolore gi wach nek mar Albert kata kamano Kanja owuon mabende en ogai mar obila ma Pachoka bende nyose loso e wach makori sundo mondo mi gol e tich jalupne Eliud Lagat kolore kod wach nek mar Albert Ojwang. Every person whose name will be mentioned is to have played any role that led to the death of the late Albert Ojwang must record his statement, must show his side. And it is on that basis, I believe, if the DH is going to be mentioned, then definitely we will read the statements, and I believe it's on that basis that now we can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. Achiche marariyo mabende tudo kod nek mar Albert Ojwang wacho bende koro medo jimbo nonro madhi nyime sani e wach nek makamano bende oseyudi kabende ripoti yango ni achijno ma en fundi mawachore ni odonjore kod kamera mar wang' dedi kata CCTV e tesend obila ma Central ma Nairobi sani koro ni od ang'ech ka itude kod ketho machalo kamano. Achijno itudo kod wach mar nekelo chochni kamera mag wang' dedi go wachore ni ne ochule omenda moro matin maromo Sh3,000 mondo mi koro ne otim mano mar lalo neno mabende nyiso ka Ojwang ne ogoma wito ngimane e od ang'ech kanyo kosoyo. Duol ma ochung'ne nono tije mag obila e Pachoka IPOA kod kalo kuom nonro magi ne giwacho ni koro bedo ni matek mondo mi gitim nonro koluwore ni ne onge kod picha mag wang' dedi kata CCTV mane nyalo konyo gi chwalo nonro makamano ahinya to picha mag CCTV mane gidwaro kowuok e apis OCS ma tesend obila ma Central.